tuke mag Olimpik ochoka kaachiel gi migao mar tuke manombo mar France otieno manyoro. Shujaa notieke thuolo mar chike tukego mowuok e boma mar Paris kendo ibiro oyueyo madundo kapok chako gini mar SBC. Kano jagoro migao mar tuke injinia Peter la moyed mana mar bago kendo timo rako ne rugby kama koro biro kelo dongruok ne tukegi. We identify together a place the level that and therefore that is why we've had discussions with the leadership of the federation, and we are going back to Nairobi just to discuss